Ntiere doho manen OCPD matesendo bila ma Central Doris Mwangi ne ochopo nyim doho ma Milimani mar chiwo neno ewi tho mar Rex Masai mano wito ngimane kinde ng'anyo mar rowere mag Gen Z higa mokadho. Doris ne odok ne obila kowacho ni ne ok gitiyo gi magina matching kata live bullets e kinde ng'anyo makamano. Armstrong Osutwa nigi ler. Chiegni higa achiel bang'e, anyuola mar Rex Masai mane owito ngimane e kinde ng'anyo mar rawere mag Gen Z manotimore pacho ka dwe mar auchiel higa mokalo, pod ratiro ne wuodgino mawachore ne ochiel gi magina gi obila mane gayo ng'anyono. Odiochieng' ma kawuono joneno ne ochopo e nyim doho ma Milimani mar chiwo ler kod gigo ma ging'eyo ewi tho mar Rex kod ng'anyono. Mane en OCPD matesendo bila ma Central e kinde ng'anyono Doris Mugambi e kinde mane dayo dhoge nyim doho ne ochiwo dhok ewi mago ma ong'eyo ahinya to odiochieng' mane Rex Masai owito ngimane. Doris owacho ni odiochieng' ma kamano ne onge chik moriere mar oro obila e ng'anyo ahinya to e kaunti ma Nairobi, kendo ni obilago ne ochopo mar gayo ng'anyo ne yor apoya mopogore gi kaka ne otim e kauntis mamoko kama ne nitie ratiro. Odagi ni ok ong'eyo obila miluongo ni Murangiri ma e kinde mokalo osetud gi bayo magina mane onego Rex. There was no operation on that. If we can have the right deployment of that day and we get to know who was deployed within that area that particular day, we will be able to move forward. There was no OCS that could have reported because it was spontaneous. And for that reason, when it is spontaneous, it means there were people all of a sudden everywhere within Simbindi. Those reports were being aired from even the control room. Tiona, I might not be knowing each and every officer by their names. Yes. Maybe if I can see him, I will be able to say, yes, I know this person. Doris mane oyieni ne oyudo report mag magina mane oba e kinde ng'anyono, kata kamano ne umo yie piny ni onge magina maching kata live bullets mane otigodo chieng'no, ka omedo ni onge mor ma obila yudo. Bedo ni gin kendgi emoyienegi bedo gi bunde. Owacho ni bunde duto mane itiyo godo kaachiel kod magina ne oduoki kendo kwan mowinjore ne otim. And I also want to clarify, if we must get the person who fired the killer shot, then we must be very clear on some issues. One being the deployments, second being the primary scene. From the reports I got from all the 5 police stations, there was no live ammunition used. We do not enjoy the monopoly of having firearms. We have private firearms. We also have illegal firearms within Simbindi. Joneno mamoko maromo 10 moting'o apisas mag obila igeno ni biro chopo e nyim doho no kochakore tarik 16 nyaka 23 dwe mar 7 mar chiwo neno manyalo konyo doho e timo ng'eto mare. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Wadhi Kisumu.